Dongruok mar rugby e gwenge ma Nyanza osebedo ka yulo kuom thuolo malach. En mana tim mar, tim mar Kisumu RFC masani tugo e liga mar tukegi ka jotugo machon lero ni ndalo mabiro tugo ni pod nyalo dok piny. Nok mar pewe, keto maine tuke mag adhula gin achiel kuom gigo mahinyo tuke mamoko kaka mago mag rugby. James Opondo miyowa ler. Rugby en tugo mar agoko, tugo ma ithoro tudi gi jogo ma dendgi ojing'. Kuom thuolo malach, rugby osebedo ka itugo ahinya gi jotugo mawuok e alwora ma Nyanza kod imbo mar Kenya. Nyanza osegolo jotugo madongo kaka Curtis Ogola, Nelson Oyo, Alvin Otieno, Billy Odhiambo e kind mamoko. E lig mar tuke mag rugby, tim rugby mar Kisumu RFC ema nyaka sani tugo kendo ting'o nying Nyanza malo. Kisumu RFC nochaki e higa mar 1992 mak mana ni ne olwar kendo chier mare notimore e higa mar 1990. Michael Mondi, Bella Magais, Peter Openda, Jim Owino, Dennis Oti e kind mamoko e jotugo ma osetugo ne Kisumu RFC e kinde mosekalo. Curtis Olago ma en kocha ma Kenya jotugo ma hikgi ni piny mar 20 lero ni nok mar gero mich nyithindo mantiere e sikund primar kod sekondar en gino ma osekelo nok mar jotugo mawuok e counties ma kaluo. Apane ndalogi ok wanacha nyithindo gi from school level. From school level onego bed ni gin gi a good understanding mar the game. Tiyudo ka at high school level no ema onge a good understanding of the game ma koro tijegi nyaka ti te at club level. To at club level there are also senior players ma giyudo kanyo mamiyogi time bo bedo matek matin nikech pod gionge ng'iyo mar game. To ka gisebedo gi ng'iyo emomiyo at national team watemo mondo gichak tugo chon, put them in a camp chon, prepare them so that giyud feel mar professional rugby. So mane shida kende ok wanacha gi maber in terms of sports and kata ginene coaching madhi mbele e skunde ok gin up to par. Ji osebedo ka luoro tugoni mar rugby nikech en tugo machalo mar amen ka hinyruok bende jotugo thoro yudo ka seche moko en hinyruok manyalo miyo jatugo we tugoni. Kata kamano, Dick Osano ma kuom ndalo mokalo osebedo ka tiego tim mar rugby mar Kisumu RFC wacho ni tuk rugby en tugo maber kendo mano madwaro chiemo malong'o. Rugby nyaka chiem maber nikech sports mar rugby dwaro nguvu. To nyaka ibed gi nguvu, chiemo ema omo nguvu. Koro ja rugby nyaka chiem achiema maber nikech en ng'ama go orako ding'eny. Go orako gokinyi kodhi e ting'o chuma, godhiambo kendo en e pap. Nok mar omenda bende en achiel kuom gino makelo midhiero e dongruok mar rugby ka kembe mopogore opogore koro ikwayo mondo odonj e siro tuke mamoko mopogore koda mano mar adhula. All these things need money. Development needs money, and if it's not there or it's hard to come by, it's a challenge. To en challenge marwa te kaka jo Kenya, ok en kaka mar union kende, kaka mar country. Rugby en tugo ma very cheap. But koro nyaka ubed gi sponsors mondo odongre. Sirkal bende mag kaunti siseyo mokalo mar thiro dongruok mag tuke mamoko ni mar kigero pewe to gin mana mago mag adhula ka lek mar nyithindo manikod mich kaka rugby, tennis, hockey iweyo e lwet nono. Onego gilos ne rugby pewegi. Nyalo konyo ahinya e development nikech iyudo ka tuke gi clash nikech tin mar pewe mitugo e sports. Thuolo pod nitiere mar keto okenge maber e dongruok mar tuke duto e pacho kae. Thirruok mag tuke kaka rugby hinyo tim maduong' mar Kenya kaka nyaka sani Simbas to kod Shujaa ni kod nok mar jotugo ma rowere manyalo kawo ting' jotugo ma osedhi e rutaya. James Opondo, Ramogi TV.